Sodur, Ramogi TV. Piny owacho ochako chenro mar geng'o medruok e nengo modhi nyamburko ka gichulo jous mwandugo omenda momedore ewi nengo mwandugo kaka mane oland wuok tich. Mana kaka Edwin Okoth leronwa, chenro no ket kod ma jatend piny Kenya William Ruto osebedo ka kwedo. Chenro mar reso oganda kuom medruok e pek mar ngima mabiro ka nengo modhi nyamburko idho ne ochak kod jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta. Kata kamano, en achiel kuom okenge ma jatend piny Kenya masani William Ruto osebet ka seyo kendo ka okayo lake ni ok onyal timo. We will not go back to reckless borrowing. We will not go back to subsidies that benefit brokers, cartels, and people who are politically correct. We will not go back there. Ruto osebet ka wacho ni tiyo kod omenda ma ichulo weg ohand mauta mondo geng' ne oganda medruok e nengo mwanduno ne en achiel kuom yore mag kuo ma sirkal ok nyal timo. It was costing us 16 billion shillings every year to subsidize fuel. It was costing us 3 billion shillings did I say every year? Every month. Every month. It was costing us 8 billion shillings every month to subsidize unga. It was costing us 3 billion shillings to subsidize electricity. A total of 26 billion shillings every month. The decision to subsidize unga, fuel, and electricity was not an economic decision. In a year, we were going to spend 300 billion shillings on subsidy that benefits nobody. Kata kamano, elendo mag nengo mauta mane otim wuok tich, nengo mar petrol kod diesel ne okoloki okang' maket kod chenro mane tie tend piny owacho machon ma jatend piny osebet ka kwedono. Duol matayo nengo modhi nyamburko kod teko stima EPRA ne oweyo nengo diesel e siling 179 gotongla 6 lita ka lita, ka petrol pod ibiro usi siling 194 gotongla 6 e nengo mabiro tiyo nyaka tarik 14 dwe mar 9. Nengo mag mwandugo ne dhi medore kod kind siling 4 nyaka siling 7 lita ka lita. Okang' mane dhi miyo nengo petrol ma itiyogo kod nyamburko kod apiko ne dhi chopo siling 202 lita ka lita. Jata tije mar EPRA Daniel Kipto kata kamano ne okwedo paro ni piny owacho odok e chenro mane tiyo higa mokalo. Kipto wacho ni piny owacho tiyo mana kod omenda mar siling 5 gotongla 4 lita ka lita ma oganda golo ka ginyiewo mauta ma ong'ere kaka Petroleum Development Levy. Ma koro weyo penjo gimomiyo omenda no osebet ka tiyo kata bang' ywak ewi medruok e nengo mauta chakore dwe mar 8 higa mokalo. Penjo bende nitie ewi okenge ma oketi mondo kik omenda no ti marach, mana kaka jatend piny Kenya osebet ka wacho ni ne timore kinde mar piny owacho mane otelne kod Uhuru Kenyatta. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Odonjne weche mag siasa ni jatend kweth jood bura mathoth Kimani